Oyawore nyakaramogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 22 dwe mar achiel higa mar 2021. Marwa e chenro ni en an Chris Owino. An kod oboke adek, Daily Nation, The Standard kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach oboke mar Daily Nation en ni new plot to tame Ruto. Duond bura mar Jubilee to moloyo johera mag Ker Uhuru Kenyatta sani koro chenro mar thich oko jalup ker William Ruto kaluwore kod tudruok mosebedo ka otudre kod duond od bura manyien miluongo ni UDA. Jood bura motenore kod ker Uhuru Kenyatta sani dwaro ni okaw okang' mager ne jalup ker William Ruto kaachiel kod lange mag tangatanga mosebedo ka tenore kod duond bura machielo miluongo ni UDA, duond bura ma ok nie riwruok kod Jubilee. Ma e wach ma sani koro iwacho ni jood bura motenore kod ker Uhuru Kenyatta sani koro dwaro ni okaw okang' mager ne jalup ker William Ruto kuom dhi nyime kod tenore kaachiel kod goyo kampen ne jochung' mag duond od bura mar UDA e yiero mopogore opogore e pacho kae. Mano e thor mar wach e oboke mar Daily Nation. It oboke mar adek en ywak kod lit gi muodo lak kaluwore kod okang' mane duka maduong' mar Tuskys okawo mar loro bade ma Nakuru. En ywak kod muodo lak kaluwore kod okang' ma duka maduong' mar Tuskys ne okawo mar loro bade ma Nakuru. It oboke mar auchiel en ni jood bura motenore kod ker Uhuru Kenyatta e Jubilee dwaro ni okaw okang' mager ne jalup ker William Ruto kod kweth mare mar tangatanga kuom dhi nyime kod tudore kod duond od bura manyien mar UDA kata odoko ni duond od burano onge winjruok moro amora kod duond bura mar Jubilee. Jood bura dwaro ni mondo othich oko jalup ker William Ruto kaachiel kod lange kuom dhi nyime kod goyo campaigns ne jochung' mag UDA e yiero mopogore opogore e pacho kae. It oboke mar abich en ni duond od bura mar ODM sani koro timo duto manyalore mar neno ni giduoko mbi margi e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro bang' ka duond od burano osewacho ni gidhi chako chenro mar gwelo jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Kendo iwacho ni sani duond od bura mar ODM timo duto manyalore mar neno ni gimako pacho kae mangima kendo giduoko mbi margi e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. It oboke mar auchiel en ni kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae dok piny odiochieng' kodiochieng'. Kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae dok piny odiochieng' ka odiochieng'. It oboke mar abiriyo en ni duol mochung' ne choko osuru e pacho kae KRA, duol mochung' ne choko osuru e pacho kae KRA dwaro ni kambi mar Bet Sportpesa ochul gi omenda maromo bilion 92 ekibiro miye thuolo mar chako tije magi ayanga e pacho kae. Duol mochung' ne choko osuru e pacho kae KRA dwaro ni betting firm mano Sportpesa mondo migi omenda kata ochul osuru maromo bilion 92 ekichako miyogi thuolo mar dhi nyime kod tayo tijegi e pacho kae. En mor ne lecturers mag mbalariany ma pacho kae bang' ka doho ne ogolo chik ni omedgi omenda maromo bilion 14 e pacho kae. En mor ne lecturers mag mbalariany ma pacho kae bang' ka doho ne ogolo chik ni mondo omedgi omenda maromo bilion 14. It oboke mar 12 loso ewi jalup ker manyien mar piny Amerka nyadendi Kamala Harris kaachiel kod wuon pargi kata jaode miluongo ni Douglas Emhoff. Mano ngima mar jalup ker manyien mar piny Amerka Kamala Harris kod jaode miluongo ni Emhoff. It oboke mar 14 en ni kaunti ma Bungoma dhi yudo omenda maromo bilion 1 kaka achiel kuom omenda mag Equalization Fund ewi weche mag kiewo e pacho kae.
pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche mag ohala kaachiel kod weche mowuok e pinje ma oko. Tok oboke mar Daily Nation en ni piny owacho gikone to dhi golo omenda maromo bilion 25 ne counties, omenda mar Equalization Fund. Piny owacho dhi golo omenda maromo bilion 25 ne piny owacho mag counties, omenda mar Equalization Fund. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation Standard. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar The Standard, kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni sense of urgency hits Raila's camp. En ni duond od bura mar ODM sani koro timo duto manyalore mar neno ni giikore maber motelo ne yiero maduong' mabiro. Duond od bura mar ODM sani timo duto manyalore mar neno ni gitimo ikruok malong'o motelo ne yiero maduong' mabiro ma odong' mana dweche maromo 18 kende. Iwacho ni sani duond od bura mar ODM ochako keto okenge malong'o mar neno ni giikore makare ne yiero maduong' mabiro e higa mar 2022, kendo ma osemiyo duond od burano chako chenro mar neno ni giyudo jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo chako timone campaigns. Jakom mar ODM John Mbadi ne owacho ni gisebedo ka giling' nikech kinde mag timo campaigns ne pok ochakore. Kata kamano ne owacho ni ma e thuolo mar chako campaigns, kendo gidhi chako campaigns ne jachung' margi kaachiel kod jochung' mag ODM kod duond od burano mar ODM e pacho kae e kinde mabiro. Mbadi ne owacho ni sani koro duond od bura mar ODM osemoke kendo gidhi chako timo campaigns mar sero oganda ma pacho kae kendo mar uso ajenda margi motelo ne yiero maduong' mabiro. Mbadi ne owacho ni ma e kinde, kendo katiyo kod dhoge, kama si sasa ni sasa hivi. Ma en kinde mar timo campaigns. Mano e wach manyo John Mbadi, jakom mar duond od bura mar ODM, owacho ni gisechako timo duto manyalore mar neno ni giikore malong'o ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar ariyo en ni piny Amerka e telo mar ker Joe Biden ne oyie mar dok e riwruok mar piny mangima e weche mag thieth mano World Health Organization, kendo timo duto manyalore mar konyo pinje modhier e yudo vaccine kata chanjo mar kedo gi tuo mar COVID-19. Piny Amerka ne oyie dok e riwruok mar piny mangima mochung' ne weche mag thieth mano World Health Organization, kendo konyogi e yudo chanjo mar tuo mar COVID-19 to moloyo ne pinje ma odhier. Ito oboke mar ang'wen en ni obila ne omako achije moko ma itudo kod kwelo mag omenda maromo milion 3.5 e bengi mar Prime Bank e bomani maduong' ma Nairobi. Obila ne ondhiyo achije moko ma itudo kod kwelo mar omenda maromo milion 3.5 e bengi mar Prime Bank e bomani maduong' ma Nairobi. Ito oboke mar auchiel, duond od bura mar ODM owacho ni gisechako chenro mar neno ni gitimo ikruok malong'o motelo ne yiero maduong' mabiro, nikech thuolo koro nere ka thuolo sani koro ok ne e kindegi, kalure ma odong' na dweche 18 kende to wadhi e yiero maduong' mabiro, mochuno ODM ochako chenro mar timo ikruok makare kendo malong'o motelo ne yiero maduong' mabiro. Doho bende ne ogolo odiochieng' ma idhi winje cases duto te motedore kod BBI. Doho ne ogolo odiochieng' ma idhi winjo cases duto te motenore kod report mar BBI tarik 17 nyaka tarik 19 dwe mar adek. Ito oboke mar aboro en ni ywak kod muodo lak ne anyuola mane achiel kuomgi ne ondhi kod jogo ma ok ong'ere e gwenge mag Tharaka Nithi. Ito oboke mar 10 en ni riwruok mar jopuonj mar KNUT dwaro ni okaw okang' mager ne jakom mar TSC Nancy Macharia kuom dhi nyime kod koso luwo chike mag doho, to moloyo ywaruok e kindgi kod duol mar TSC union mag jopuonj, mano riwruoge mag jopuonj to moloyo mar KNUT dwaro ni okaw okang' mager ni Nancy Macharia mano mar TSC kuom dhi nyime kod tiyo tije mag ataro kod chike
mag doho kaachiel kod orders mag doho e pacho ka. Ito oboke mar 11, piny owacho ne omi chik mar mondo chul lecturers mag mbalariany ma pacho kae omenda maromo bilion 8.8. Weche ito oboke mar 12 gin weche motudore kod piny owacho mag counties, pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama loso ewi jatugo mar Manchester United Paul Pogba ma sani iwacho ni osebedo ka nyiso tugo maber mokalo e lig maduong' mar piny Ingereza EPL. Oboke mogik an kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni Uhuru's plan to win over Mount Kenya. Ker Uhuru Kenyatta sani ni kod chenro mar tiyo kod apisas mag piny owacho mar puonjo oganda mawuok e Kenya madiere ewi ripot mar BBI kaachiel kod yango negi projects ma piny owacho mare osetimo e gwenge mag Kenya madiere. Ker Uhuru Kenyatta sani ni kod chenro mar jiwo oganda mawuok e Kenya madiere mondo osir BBI ka otiyo kod apisas mag piny owacho mar puonjo oganda mawuok e Kenya madiere ewi ber mag BBI kaachiel kod ber ma piny owacho mare osetimo ne oganda mawuok e Kenya madiere kaka achiel kuom chenro mar serogi mondo gisir lwedo ripot mar BBI. Mano e thor mar wacho oboke mar The Star. Ker Uhuru Kenyatta sani koro ochako chenro mar sero oganda mawuok e Kenya madiere mondo osir lwedo ripot mar BBI kotiyo kod apisas mag piny owacho kendo puonjo oganda mawuok e Kenya ma masawa mano oganda jo Kikuyu ewi ber ma piny owacho osetimo negi kaachiel kod ber ma gidhi yudo ewi ripot mar BBI. Mano ni to oboke mar 4 nyaka mar 5 kama sani koro Ker Uhuru Kenyatta osemoke kama ochiko kata ogolo chik ne apisas mag piny owacho mar Jubilee mondo odhi opuonj oganda mawuok e Kenya madiere mano oganda jo Kikuyu ewi ber mar BBI kaachiel kod ber ma piny owacho mare osetimo negi kaka achiel kuom chenro mar serogi mondo gisir lwedo ripot mar BBI. Ne en ich wang' bang' ka duol mochung' ne bago yiero e pacho ka IEBC ne ojiwo oganda ma pacho kae mondo odhi onon kane giketo sei magi ewi ripot mar BBI koso. Ito oboke mar 8 en ni piny owacho mamalo dhi golo omenda maromo bilion 24 ne piny owacho mag counties kaka equalization fund. Mano bende makelo e giko nono mar oboke jumani ka ruoth oriti kendo ritatu warom kendo juma manyien chieng' wuok tich. Oriti masani, nyinga Chris Owino.